Mano en wach ma bende ne ogol koda jakom mar joter e kauntino ma Siaya Jaduong' Nyagenga Okwiri Adega mawuok e sub kauntino mar Rarieda ka owacho ni chenro mar goyo joter kognono dhi miyo ging'eyo jotergo man koda timbe kaachiel koda kido maricho e kind oganda. Ka owacho ni jotergo ma bende ibiro yudo ka ni koda timbego ma ok beyo ibiro loronegi oko mar donjo e chenro ma kamano ka owacho ni thoth gionge koda lony mar dak kod mond liete ma bende ne owito wuon pargi e kinde ma okadho. Asebedo e kom mar ter ndalo mang'eny masetero mon 47 magiyiera komno machak abedo e patrol koro ei ter kae to jomoko powre apowa mipo ni ng'ato tero ka ng'ato to onge kata duol moro mar ter koro asetero kuonde mang'eny eh, kariwo pinjewa masetere South Nyanza, Siaya Country ka Kisumu ka batere to pok awinje ng'at moro maluwo bang'a koro sani kata jodongo moti notero koro akia ni gitero ni chiemo koda gitero ni hera mar dhako to asetiyo tich mar ter mabedo jakom ter mabedo nyaka patrol koro Kane oloso e liel moro e gwengego mag Rarieda, ne ochiwo siem mager ni ng'ato ang'ata ma biro donjo e tich mar terno ka ok okadho e kome to en ochwal e doho kendo makone bura mager. Koro ng'ama dhi tho dhi adhiya ter, nodhi adhiya ter kanyo ka ok obiro ira. An gi chik mar donjone mondo wayal kode, mondo onyisa kaka nochako ter moyudo power mobedo ng'at ma koro ter atera no. To an e kom joter to okalo e toka to akia. Koro an e jakom ma ng'ama dhi ter obi ira Siaya ka an e jakom mar ter. Be awach ni Kenya onge ng'ama oseyiedhe ni jakom joter e Kenya mzima. Nikech onge tiende donjo e tij ng'ato ka ok ikawo thuolo mar donjo kuro. Jaduong' Nyagenga Okwiri owacho ni koro ogolo kum mager kaachiel koda chik ma kamano mar mondo joter duto ogo kogno kaluwore ni tich mar terno en tijno man kod ohala kendo tich ma kamano onego bed mana imiyo luor kaka tije mamoko. Ei tendano gimomiyo atek ahinya, ayute Nikech kateri ichula, sama adhi dwaro ni jater bende ichula, seche masebedo kalura kang'iyo ute man kuondego bende ichula. Koro en omuomna amuoma nikech ochamo gweno to omadho kong'o. To ok dwar kamano. Ne nyakalondo mar Nam Lolwe kowuok e kaunti ma Siaya, an Joseph Onyango.